Kama riwruok mar joma mine WODEF ojiwo rowere kod joma mine pacho ka mondo tije mag lwedo mabiro konyo bero ngimagi ka giloso nyasi mar sidho konyo jopuonjre mokalo 60 mane oyudo tiegruok e yore mag tiyo gi mbui, suko wich kod loso taulo mag riam e kind mamoko e gwenge ma Keroka gikwayo jende go mondo ti gi lony ma giyudo e loso yutogi. Jokanyo mag riwruogno medo jiwo rowere mondo kik cha tije lwedo nimar ema sani golo thoth ji oko kaluwore kod yuto ma tijego kelo. Tulikuja tukaangalia program yenye tutaletea vijana ili wajifunze mambo ya computer salon and tailoring. Wakitoka hapa wanaenda huko waanze kutumia hii skills wamepata ndio wajisimamie peke yao. Apart from empowering our youth, we are also empowering our women. We are empowering our women so that they can feel valued. They can be respected by the community. They can be self-reliant, both social and economical activities. For today hakuna kazi hii Kenya, so I urge them waende huko nje watumie these skills yenye tumetumia, wazitumie kujipea self-employment.